Kawadhi nyime ende kaluwore kod ng'anyo mosebedo pachoka mar kwedo paro mar chik mar omenda, rowere nowuok oko kendo obila norakore kodgi, gino manokelo thoe, hinyruok mar lisasi kaachiel kod meko mar jong'anyo. Tok rakruok mapek mar obila notimo ne jong'anyo tich ariyo jumani. Jatend piny William Ruto nogo bade piny kendo wito oko parono mar chik. Kata kamano, riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya dwaro mondo mi jatend piny okaw ondamo kaluwore gi ngima manolal e lwet obila. Jokanye riwruoge makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya seyo jatend piny kuom chiwo kwan matin mag joma nowito ngimagi e ng'anyo e twak mare manotimo tich adek jumani. Kata kamano, riwruogegi wacho ni kachopo odhiambo ma tich ariyo, ji 23 nosewito ngimagi e lwet obila. Kamano bende, jatend piny nowacho ni ji maromo 214 noyudo hinyruok e kinde ng'anyogo, ka kwan riwruogegi to wacho ni ochopo ji 300. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Gimedo ni jatend piny ne okochiwo kwana joma ne omaki e kinde ng'anyo, kolieko ni joma ne omaki duto nowe thuolo. Riwruok mar Independent Medical Legal Unit e nonro margi wacho ni ji 98 ne omaki e tok chik. Kuom kwan ni, ji 56 ne ogol gi rambun kod riwruok mar Kenya Human Rights Commission, riwruogo kinde LSK kod Defenders Coalition, kamodong' to obila ne odogo we thuolo gin owuon. E ng'anyo ma juma mokalo, obila nomako ji 385 maduto nowe thuolo ma oko chwalgi e doho. Kopogore kod meko, giwacho ni e kind tarik 21 nyaka tarik 25 dweni, apisa mag arita nondhiyo kendo lal gi ji 22. Giseyo jatend piny kuom koso lose wach makamae e kinde twak mare, kaluoro nitiere ni kwan ni nyalo bedo mamalo moloyo. Kaluore kod jatend LSK Faith Odhiambo, tarik 26 kod 27 dweni, Nyamweya Oginga kod Regis Wanjala ne ondhi kitudogi kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Kata bed ni jatend piny noloko pache e keto koke paro mar chik mar omenda ma higani, giwacho ni goyo ne jood bura manopuodho chikno erokamano nyiso ni wito chikno oko onge chunye. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Some of them, I think one is still in ICU, and others, I think 14, the minister is here. Komage, riwruogegi ogolo weche mopogore magidwaro mondo jatend piny otim. Jatend piny mondo kaw ting' mar weche maricho motimore e bwo tende. Oneni obila moneko kendo hinyo jopiny okawnegi ondamo mar chik. Ogai mar obila Jafet Koome, jatend okwach kich Mohamed Amin, komanda mar obila Nairobi Adamson Bungei, kod kamanda duto mag obila e kinde mane oroche ratich oganda ogol e tich kendo kawnegi ondamo mar chik. Bende gidwaro piny owacho omi japiny thuolo mar chwalo ratichgi kaluwore kod chik. Piny owacho ochul ne thieth jomohinyore kod hocho ne familia jomowito ngimagi. Bende gidwaro gikaw ting' mar iko ne joma obila ne onego. Jong'anyo madibed ni pod obila odino negi gidwaro mondo owe thuolo. Jod bura owito oko paro mar chik mar omenda ma higani kaluwore kod pend chik 115 mar katiba. Jolweny ma KDF oduoke kembegi kendo jatend migawo mar jolweny Aden Duale mondo riembe tich. Mogik, mondo wechegi kik nuore kendo e kinde mabiro, piny owacho nyaka luw pend chik mar 4 kare mar 2 mar katiba mawacho ni Kenya en piny morwako duond buche duto mopogore opogore. Jailieta, Ramogi TV. Riwruok moro mar rowere mong'ere kaka Interparty Youth Forum moro kwayo margi ne jatend piny William Ruto e wi winjruok mane owacho ni odhi bedo godo kod rowere ma pacho ka tok ng'anyo mar wito oko chik mar omenda ma higa 2024. E winjruok mobiro bago kod rowere ma piny Kenya,
Riwruogno kwa jatend piny mondo go lweny e mibadhi manie sirikal kaachiel gi tieko nok mar tije kod wito oko lek mar 2030 kata Vision 2030 ka giyango ni jogo mane ochake ne ok okawo pach rowere. Bende gipuoyo okang' mane rowere motis ni Gen Z okawo mar bago ng'anyo e wi paro mar chik omenda ka giwacho ni piny owacho nyaka winj pach rowere kendo gitim nonro mapiyo e wi rowere mane onegi kod obila ka ne ging'anyo. Mondo oyie obed piny wayie ni economy kata uchumi ne dhi marach to jatend piny ma en William Ruto oseyie ni oyie bedo kodwa piny kaka rowere ma jo Kenya. We want a speedy investigation, number one, for those rogue police officers who used excessive force to these young people. We have lost so many young people across the country. So we want IPOA to take up this case very seriously. We are going to write to them and investigate that we have already identified some of the key elements within our security that have been able to use excessive force on young people who are unarmed and who are just demonstrating they wanted their voices to be heard. Hii ruwaza mpya lazima ikizingatie maneno ya kazi jinsi Mheshimiwa Masaki amesema. Kwa sababu watu wanaumia. Hii ruwaza mpya lazima izingatie maneno ya unemployment ambayo tumesisitiza hapa. Ukosefu wa kazi. So tunasihi rais ameweza kupendekeza framework ya dialogue. Hii dialogue lazima izingatie aspiration ya majority of Kenyans ambao ni 70% of the population. Jafwambo Matene Mutegi